Oyawre nyakwaramoga jwang' en geno mara ni ichiew e yo makare machiegni mondo aluom ni moko kuom thuond weche oboke adek mago mapile mag The Standard, Daily Nation kod The Star. Nyinga Chris Owino. Wadhi chake kod oboke mar The Standard. Thor mar wache nyimo oboke mar The Standard en Raila goes for the heart of Mount Kenya. Raila goes for the heart of Mount Kenya. ODM leader to meet a group of wealthy central Kenya businessmen to discuss the region's economic development, which the Jubilee government has been accused of neglecting. Ogai mar duon od bura mar ODM migosi Raila Odinga odiochieng' ma kawuono dhi timo romo kod jodito kata kod johala madito maok e gwenge mag Mount Kenya. Ogai mar ODM Raila Odinga odiochieng' ma kawuono dhi timo romo kod johala madito maok e gwenge mag Mount Kenya region kama gidhi twake weche mag dongruok e bwo telo mare poni oyiere ka ker mar abich mapacho kae mabiro bang' ogai mar ODM Raila Odinga odiochieng' manyoro ne otieko limbe mare mar ndalo adek e kaunti ma Laikipia kama ne otimo twak kod grube mag jotend kanise, grube mag vijana, grube mag wakeini kaachiel kod johala maok e gwenge mag Laikipia. Kendo bang'e ne otimo romo kod governors ang'wen maok Central Kenya mane oyie mar dhi sire lwedo e dwaro mare madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Governors maok Mount Kenya region mane osingo mar konyo Raila goyo campaigns e gwenge mag Mount Kenya region oting'o Governor Lee Kinyanjui ma Nakuru, oting'o James Nyoro ma Kiambu, Nderitu Muridhi ma Laikipia kaachiel kod Governor ma Nyandarua Francis Kimeme. Magi jotelo kata governors ang'wen maok Mount Kenya region mane otimo romo kod ogai mar ODM Raila Odinga odiochieng' manyoro kendo ne gisingo mar konyo Raila timo campaigns e gwenge mag Central Kenya kata Kenya masawa mar neno ni oganda mawuok e gwenge mag Mount Kenya region odhi osiro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga. Bang'e Raila ne owuok notimo romo kod jopiny kaachiel kod johala e kaunti ma Kiambu, e kaunti ma Kirinyaga kaachiel kod kaunti ma Nyeri kama ne oromo kod jopiny kaachiel kod johala matindo tindo e gwenge kod counties go odiochieng' manyoro. Ka odiochieng' ma kawuono Raila dhi romo kod johala madito maok e gwenge mag Mount Kenya region kama gidhi twak e weche mag dongruok. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. Ka picha mane thor oboke mar The Standard en picha mar ogai mar ODM Raila Odinga kama odiochieng' manyoro ne otwak kod oganda e kaunti ma Kiambu e kinde mane otieko lime mare mar ndalo adek e kaunti ma Laikipia. Itoboke mar adek loso ewi sniffer dogs magi guogi man kod teko mar ng'weyo midusi mar COVID-19 masani koro itiyogo e paw ndeke maduong' ma Jomo Kenyatta International Airport. Gin kod teko mar ng'weyo ng'at man kod midusi mar COVID-19 manyiso ni ka iwuok e pinje maoko tichopo e paw ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport to guogi gi koseng'weyi to koponi kod midusi mar COVID-19 to tiere ka gitimore to opisas mag thieth biro ng'eyo ni in kod midusi mar COVID-19. Koro kochuno nyaka pimi e paw ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport mondo ng'e ka in kod COVID-19. Guogi gi kata sniffer dogs gi mabiro to ng'weyi, koseng'weyi ko in kod COVID-19 to nitiere ka gidhi timre to apisas mag thieth ng'eyo ni in kod COVID-19. Pinyo metro dhano beno mer nyakwara mogi. Itoboke mar ang'wen Mikae Winnie Odhiambo odiochieng' manyoro ne onyiso jopiny kaka jaode mano mosenindo laktar James Gakara ne en ng'ano mane ohero nyithinde kaachiel kod ng'ano mane ohero anyuola mare, ka owacho ni seche moko gino madumi James Gakara ne neg nyithinde ariyo kaachiel kod en owuon nyalo bedo mental problem. Ne owacho ni tuo mar wich bar, tuo mar obwongo kata chal marach mar obwongo ema nyalo bedo seche moko ne omiyo jaode miluongo ni James Gakara ne onego nyithinde ariyo kaachiel kod en owuon, ka owacho ni jaode ne ohero nyithinde kendo en ng'ano mane ohero ji gi chuny achiel. Idoboke mar
abich en duond buche mapacho kae sani koro ng'iyo jogombulu mawuok e pinje ma oko kata diaspora votes. Duond buche mapacho kae sani koro ng'iyo jogombulu mawuok e pinje mag Amerika, pinje mag UK kaachiel kod United Arab Emirates e yiero maduong' mabiro. Kane aselero ni e chak e kor juma mokalo, duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IBC ne olando ni gidhi ndiko jogombulu manyien jo Kenya modak e pinje mag Amerika, piny Ingereza, piny Qatar, piny South Sudan kaachiel kod United Arab Emirates, ma jo Kenya modak e pinje masekwanogo biro goyo ombulu e yiero maduong' mabiro. Piny Amerika ni kod jogo ombulu maromo 600,000 e mapacho kae. Piny Ingereza ni kod jogo ombulu maromo 300,000 mawuok e pacho kae. Piny Canada ni kod jogo ombulu maromo 200,000. United Arab Emirates ni kod jogo ombulu mapacho kae maromo 100,000. Ka Afrika ma milambo ni kod jogo ombulu maromo 8,000. South Sudan ni kod jogo ombulu maromo 8,000. Koro jo Kenya modak e pinje 6 masekwanogo: piny Amerika, piny Canada, piny United Arab Emirates, piny Afrika ma milambo kaachiel kod piny Canada, ibiro miyo thuolo mar ndikore ka jogo ombulu e yiero maduong' mabiro. Koro duond buche mag ODM, UDA sani koro ng'iyo jogo ombulu modak e pinje 6 go. Oboke mar 6, ogai mar duond od bura mar ODM migosi Raila Odinga odiochieng' ma kawuono dhi timo romo kod jodito mag ohala mawuok e gwenge mag Mount Kenya Region. Ogai mar ODM migosi Raila Odinga odiochieng' ma kawuono dhi timo romo kod jo ohala madito mawuok e gwenge mag Mount Kenya Region, kama gidhi twak e weche mag dongruok e gwenge mag Mount Kenya Region kaachiel kod dwaro mare madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro matimore odiochieng' achiel kende bang' ka Raila ne otieko limbe mare mandalo adek e kaunti ma Laikipia odiochieng' manyoro, kama governors 4 mawuok Mount Kenya Region, Governor James Nyoro ma Kiambu, Governor Lee Kinyanjui ma Nakuru, Governor Francis Kimemia ma Nyandarua kaachiel kod Governor Ndiriti Mureithi ma Laikipia ne osingo ni gidhi siro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga e dwaro mare madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro, ka bende ne gisingo mar konye timo campaigns mage e gwenge mag Mount Kenya Region mar neno ni jodak ma Mount Kenya odhi osiro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga. Oboke mar 7 loso ewi tiyo kod lony manyasani e konyo rowere modak e kaunti ma Baringo. Oboke mar 8 kod oboke mar 9 poloso mana ewi okang' mane piny owacho kawo mar ni gibiro miyo jopuonj refresher courses, gimiyo jopuonj tiegruok machielo ewi lai manyien mar somo mar CBC bang' higni 5 ka higni 5, kendo nyiso ni japuonj ka japuonj biro golo omenda maromo Sh6,000 mondo odhi otimne refresher course ma idhi tayo kod duol mochung' ne ndiko jopuonje pacho kae TSC. Kata kamano, riwruok mag jopuonje pacho kae mano Kupet kod NAT osekwedo okang' ma kamano, ka giwacho ni jopuonj onge kod pesa manyalore mar golo 6,000 dwe e higa ka higa mar mondo gidhi timo refresher course. Jopuonj ne otamore dwaro ma kamano, ka giwacho ni ok gibi golo omenda maromo Sh6,000 ng'ato ka ng'ato mondo timnigi refresher course bang' higni 5 ka higni 5, kaka idwaro kod duol mar TSC ewi lai manyien mar somo mar CBC. Oboke mar 9 loso ewi gino momiyo duol mochung' ndiko jopuonje pacho kae TSC ne ogwelo mana mbalariany maromo 5 kende e pacho kae mondo bio otimne jopuonje refresher courses to mbalariany duto e pacho kae. Moko kuom mbalariany mane ogwel kod TSC mar miyo jopuonj refresher courses oting'o Mount Kenya University, oting'o Kenyatta University, Riara University, Moi University kaachiel kod Kenya Institute of Curriculum Development branch mano Kemi. Mago moko kuom universities kod colleges madhi miyo jopuonj refresher courses. Oboke mar 12 loso ewi
piny owacho mag counties kaachiel kod midhiero ma piny owacho mag counties osekadhe kinde mag COVID-19. Oboke mar 17, Gavana Hassan Joho oseyo chenro mar dongruok mar jalup ker miluongo ni bottom up economic model. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke kama captain mar Harambee Stars Victor Wanyama ne owacho ni oting'o bade malo e tuke mag adhula ne Harambee Stars, manyiso ni oretire ne tuke mag internationals bang' tugo ne Harambee Stars kuom thuolo maromo higni 14. Victor Wanyama ne owacho ni odhi e retire kata owere kod tuke mag international matches kama koro odhi tugo ne club mare. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en ministers at center of Uhuru succession. Ministers at center of Uhuru succession. Powerful cabinet secretaries whose influence will shape the 2022 presidential elections, whether they run for the office or not, and the first among equals might be the grab trophy. Iwacho magi jotend migepe man kod mbi matek e piny owacho mar Jubilee, kendo iwacho ni gidhi bedo kod duol mapek kata duol maduong' e yiero maduong' mabiro. Magi jotend migepe man kod teko kata mbi e piny owacho mar ker Uhuru Kenyatta, kendo gidhi bedo kod duol maduong' ewi neno ni ng'ano madhi bedo ker mar 5 ma pacho kae. Moko kuom jotend migepe ma iwacho ni kod teko kaachiel kod mbi e piny owacho mar Uhuru oting'o Fred Matiang'i, Peter Munya, Joe Musheru, Ukuri Yatani, Keriako Tobiko, Mutai Kagwe, Rafael Tuju, Eugene Wamalwa kod John Munyes. Magi jotend migepe e piny owacho mar Jubilee man kod mbi mapek, kendo gidhi bedo kod duol e neno ni ng'ano madhi bedo ker mar 5 ma pacho kae. Oboke mar 4 pod loso mana ewi jotend migepe masekwano nigo miwacho ni kod teko mang'eny e piny owacho mar ker Uhuru Kenyatta, kendo jotend migepe gi dhi bedo kod duol, kendo gidhi bedo kod duol e yiero maduong' mabiro mar neno ng'ano makawo kar ker Uhuru Kenyatta ka ker mar 5 ma pacho kae. Mokuom oting'o Fred Matiang'i, oting'o Rafael Tuju, oting'o Joe Musheru, oting'o Keriako Tobiko, Ukuri Yatani e kind jotend migepe mamoko ma iwacho ni kod teko mathoth e piny owacho mar Jubilee, kendo gidhi bedo kod duol ewi ng'ano madhi bedo ker mar 5 ma pacho kae. Oboke mar 5, jalup ker William Ruto gikone ne ogoyo bade piny kendo yie matiyo kod duond buche matindo tindo e pacho kae. William Ruto ne oloko chung' mare mosebedo ka owacho ni duond buche masira lwedo nyaka biwuo kendo donje duond od bura mar UDA. Kata kamano odiochieng' manyoro Ruto ne oloko paro kendo yie matiyo kod duond buche matindo e pacho kae motamore ni mondo kik wuogi mondo gidonje duond od bura mar UDA. Oboke mar 6, jotelo mag siasa maok e oganda jo Kisii sani koro dwaro ni mondo gilos duond od bura achiel margi motelo ne yiero maduong' mabiro. Jo od burago dwaro ni oganda jo Kisii obed kod duond od bura achiel margi, kendo gisingo madhi siro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga e yiero maduong' mabiro. Telne kod jatend migawo mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i kind jo od bura mamoko maok e Gusilan moting'o Simbarati Madagoreti, Joash Nyamoko man North Mugirango, Richard Onyonka, Samuel Arama, Ben Momanyi, Jimmy Angwenyi e kind jo od bura mamoko masani koro dwaro ni oganda jo Kisii obed kod duond od bura achiel margi. Kata kamano giyie kendo gisingo madhi siro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga e yiero maduong' mabiro. Oboke mar 10 lose wi midhiero mar kech masani koro kwako oganda modak e kaunti ma Turkana. Oboke mar 11 loso ewi ringreji 4 mane okwanyo odiochieng' manyoro e gwenge mag Ruiru e yo ma ok ong'ere. Pajo ndiko kaachiel kod pach josomo. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wach nyimo oboke mar The Star en ni Raila woos Uhuru strategist for 2022. Raila woos Uhuru strategist for 2022. Deal reached to have a joint Jubilee ODM presidential campaign secretariat. Eni ogai mar duond od bura mar ODM migosi Raila Odinga sani koro
tiyo kod jogo mane ng'ado ne rieko jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta e yiero maduong' mokalo. Ogai mar ODM migosi Raila Odinga sani koro osechako tiyo kod jogo mane ng'ado ne ker Uhuru Kenyatta kod William Ruto rieko e yiero maduong' mar 2013 kod 2017 ka geno mare en ni odhi tiyo kod jolonygi e konye mar dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Mano e thor mar wach nyimo oboke mar The Star. Raila sani koro tiyo kod jogo mane ng'ado ne ker Uhuru Kenyatta rieko e yiero mokalo e dwaro mare mag laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 4 kendo oboke mar 5 poloso mana ewi okang' ma sani koro Raila okawo mar tiyo kod jogo mane ng'ado ne ker Uhuru Kenyatta yiero rieko e weche mag siasa e yiero maduong' mokalo. Moko kuomgi oting'o David Murathe, oting'o Francis Kimemia, Titus Bui kaachiel kod Raphael Tuju. Sani koro ODM kod Jubilee oseyie mar bedo kod secretariat achiel madhi timo kampen ne mag Raila e yiero maduong' mabiro, kendo secretariat ni odhi ting'o jotelo mag Jubilee kod ODM, kendo moko kuomgi gin jogo mane ong'ado rieko ne ker Uhuru Kenyatta e yiero maduong' mar 2013 kod 2017, kendo geno mar ODM ni jogi dhi konyo Raila mondo higani to bed jaloch e yiero maduong' mar kom ker mabiro. Ito oboke mar 6, jalup ker William Ruto sani koro loko chung' mare kama oyie mar tiyo kod duond buche matindo e pacho kae. Nyakwaramogi, mano bende makelo giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ka Ruoth oriti kendo rito wadwa rom kendo odiochieng' makiny. Oriti masani, nyinga Chris Owino.